Kao kamano wadhi nyime kama piny owacho timo chenro mar nono kendo tiego rowere mopuodhi chenro mar jiwo rowere mar Nyota e counties mopogore e pacho ka. Rowerego ne ochopo e sub counties mopogore opogore kama jotelo mag piny owacho notayo chenro ka koro George Juma leronwa kaka chenro ma kamano notimore Kaluo. Chenro mar manyo rawere ma hikgi nitiere kind higni 18 kod 29 kaachiel kod jogo mong'ol ma hikgi ok ng'eny ne 35 malo 800 e piny Kenya mangima e bwo chenrono mar piny owacho mar tiego kod chiwo omenda mar ohala ne rawere ma somgi klas 12 kadok piny ne odhi nyime makare e kaunti duto ma Kaluo. E kaunti ma Migori chenroni mar goyo kogno ne jogo mane oro kwayo margi e chenroni mar Nyota ma bende geto mana jogo eko ma sombogi ok okalo klas 12 ne ochope nyaka kod moko kuom rawere ma bende somo nyaka e mbalariany ma bende wacho ne gikawo okang' machal kod mae nikech nok mar tije. Me personally, I'm done with my college, so I don't qualify. So it is just a matter of going back home. Kata kuneno ka youth obiro ka gibiro mang'eny. To ana temo ma wuo kod gini wuo guru oko mondo wadhi wawinji gima government okelo. I've seen the number is quite high, but we are seeing again that in that number already there are people, those who have reached university level, others are in college. So they will be disqualified based on the criteria that was put. Jagoro mongere migao no ma ochung' ne rito mwandu mag piny owacho Wagunda Odede mane otelo chenro ni e kaunti ma Migori ne owacho ni kwano malo mag rawere ne oro kwayo margi e chenro ni mar Nyota ka okale mbui e kaunti ma Migori. Kata kamano nitie kwan mathoth mane ok otimo penj mane miyogi ka okale mbui. I checked the statistics yesterday. Like God Jope Ward, the number of applicants were only 400. Out of those 400, those who did the test were only 186. So you can see also people fear doing tests. E kaunti ma Kisumu rawere mathoth bende ne owuok oko mar temo hapgi e chenro ni mano tele kod jagoro mongirore e migao mag wechego mag nyithindo Karen Ageng'o. Natimo tich luoko ne ji. Pesa ni kadang' omiya to I think ni dang' okonya nikech an gi passion e beauty cosmetic sana. Kik wakaw buru pesa ni mar maybe tuga but kapok pesa ni ochoponwa to watem ng'iyo plan, nyaka wabed gi plan. Yudhe wuok mang'eny kabisa kendo gidhi yudo pesa gi mondo mi okonygi e yore mopogore opogore mar timo ohala. Ageng'o ni ok rawere moko oyudo thuolo e Nyota mondo koro kik chunygi tho nikech piny owacho pod nitie kod chenro mamoko mar chiwo tije ne rawere. Wuono jok ma ok oyudo opportunity e wach Nyota ni pod sirikal nigi kuonde mang'eny ma ubodonje. Nitiere program moro ni Climate Works. Jok ma nyocha register nitiere jok ma idhi kaw be Climate Works kanyo. Director migao ma ochung' ne chenrogo mag rawere e kaunti ma Homa Bay Lecter Opar mane otelo chenro ni mar Nyota e kaunti ma Homa Bay. Chenro mane ochope kod rawere mathoth ne ojiwo rawere modhido pesa ni koro ti kode e yono mowinjore. Wan gi geno ni gima wabiro timo kae ok en gima wabiro timo mana kanono, wadhi yudo gimoro after ka wasebiro kae. Ji ne ng'eny, pap nopong' ma kichopo to inya give up. To koro wan kaka jenzi koro ne chuna nyaka waje tuma nikech idwaro pesa ni mondo at least okonyi in future. Wasetimo ma nyalore maber kabisa kendo gima koro dong' watero mana lemb geno. Koro nitie components ariyo, nitie component 1 gi component 2. Kawuono basically wadil gi component 2, main business support. Ma nyithindo gibiro yudo pesa to a total of 50,000, michako gi 25. E bwo chenro ni mar Nyota, rawere maromo 70 e ward ka ward e piny Kenya mangima dhi yudo ber moting'o omenda mar timo ohala, tiegruok kaachiel kod mamoko. Chenro ni mar Nyota ma iketo tim kod piny owacho isiro kod bengino mar piny mangima kod omenda maromo bilion 5. George Juma, Ramogi TV.